Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani mondo wayud yo kaka tieng' mabiro mag ogandawa biro dak e kinde mabiro. Giko dira mokalo nyikwa Ramogi wasebet ka wapuonjre kaka jaluo ne dag dhako. Nyocha wawuoyo kata kaka jaluo ne dhi nyombo. Kawuono to wadwa ng'iyo chike matayo ot kadonjo kamaro. Isewuok dalau kaka ne wawacho bichopo koro in e rangach. Koro adwa ng'iyo ni to kamaro ka idonje nade? Wasebet be kwanyiso nyikwa Ramogi ni ng'ama or ne nitie yore ang'wen mar rwake kamaro. Ma yo mokwongo mane nyalo tere kamaro en nyombo ma koro wadwa nyisou sani kidhi nyombo ni kidonjo kamaro chike mag matayi Nitie machielo ma be ne en liel. Liel otimre ka ochi, idwa dhi, mano be wabiro wuoye. To nitie moro ma be machielo mag dhi neno dala. To mari ogolo dala manyien, koro idwa dhi rwaki kaka ng'ama or. To kod limbe moko ma bende en ni iye kanyo ibayi kor gweng', tiwacho ni anyombo ga gweng'ni, wamosie kaochagi eka dog thurwa. Machiegni nyakwar Ramogi. Kaka pile nyakwar Ramogi, Wantie gi jodongo kama ka juogo olwar kuomgi to gihulo wechegi mane pok odwarone kendo owuoro ahinya to jok mawacho wechegi ng'ate mogolo wach mondo otero nigi ni mondo giwuo kuomwa. E batha tung' kocha an kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego ma bende kapok ochog juoke nyikwa Ramogi ong'eyo ni wachoge ka nyakwar Tau Kogot. Ng'ama pieli bath yo, mogwom e tie opinji. Oling' aling'a gi jowadgi to oneno ka kalo dhi chiro. Musa ni nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. Uh, Okinja Bakambo kawuono ok abi chogo kaniya gi megena ma ahero pako kande to nimar piny mar Luo okuyo Kaluwore kod lal ma joluo owito kod jaduong' mang'ongo miluongo ni Profesa Gilbert Eric Malowa Ogutu Achieng' mosebedo Secretary General mar Luo Council of Elders kendo osebedo ker ma kojolo mar jodongo mag Luo. Mano jaduong' malich ma onego bed ni Nyikwa Ramogi Ajwang' pare gi par makende. Kuom mano watimo mos kaka wan jo apila nikech wawuoyo e weche mag Luo. Koro waduoko ni Luo mangima mos kuom wito jaduong' mang'ongo machal kama. Erokamano mos ahinya nyakwar Tau Kogot. Sikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama nyakwar Tau mulo. Wawito jaduong' mana kwa wacho weche mege dhi nyombo. Mano siro maduong' ahinya. E batha ka antie kod jaduong' Okelo Jalifunga Kobiero. Wuok e dhoot mar Kakul. Mano gweng' gi Musandu. Ma bende ung'eyo kwa dende kaka Okelo Jalifunga Kobiero. Polo go nyawendo e gweng'. Yawo ketho dhoge noketho chiemo. Amoso uno sawre ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' an Okello Jalfunga Kodiero ke owadgi wiye okeny wuon Chris Msando an Okello dhako ma jahawanya ma kama ochakie chuore osiko oyware kanyo seche duto. Erokamano. Erokamano wuod Funga Kobiero, awinjo kimulo kanyo dhako mar awanya mosiko kama ochake chuore. Joma sani to kinyiso ng'ato ni nyathine chako babani to penja ni koro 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 en ang'o? Matiende ni ok ging'e weche luo ma juogi. Kwa Ramogi Ajwang' e batha ka, an kod jaduong' Bolo, wuod Kadie, e Kabondo Kasipul, wuod Godoyo Owidi. Eh, wuod Mwalimu Odoyo Owidi. Ang'eyo ni Odoyo Owidi nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo. Bende wasega bet kwapake kaka kawuono, wadwa wuo chike matayo or kadonjo kamaro. Pod wawe or, adwa ni picha mari obed abeda ni in e rangach ka kamari kanyo pok idonjo. Wadwa ng'e ni to idonjo nade. Koro waluonge ni jaduong' Bolo. Kuon nyombo chayo oche. Kata ung'wenya machal nadi to nyaka dogi jikon. Musa ni nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ero uru kamano, amosou unu oimore uru odhiambo ma kawuono ni endi. En ni chik en mana chik. Kade chik makare madech Ramogi Ajwang' onego bed ni kawuono to en nus nikech ngiri onindo. Mondo ng'ato obed ngiri ok en tich mayot ahinya nikech odwaro isomo tindiko tipuonjo. Isomo tindiko tipuonjo eka inyalo bedo ngire. Omiyo wan gi kuyo malich ahinya nikech tho mar ngire molal e piny luo odiochieng' ma kawuono ni. Omiyo machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang', wabiro puonjore kaka chik dwaro kendo ageno chutho ni duto biro donjo e wang'e kendo biro dhi kare kaka owinjore. Machiegni. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' wasetieko dilo juogi. Koro achiel kachiel wadwa chako donjo e twak. Nyocha wasewuoyo kaka kiyudo pesi inyalo ikri to nyikwa Ramogi osenditre ni gidhi nyombo. Koro iwuok kod gachi kata kionge go to nyikwa Ramogi jorianore go dhi Kahaya okaw moro kanyo lwar go kanyo aonde wuoro kaka nyargi oyudo kama pek. Mano kit Ramogi Ajwang'. E kwata Okogot koro adwa ni iler nyakwa Ramogi mobet piny. Gare osechopo. Gikwongo gichopo ga e center tigo simu ni welo osedonjo e center tiromo negi. Koro oserom negi bi gisechopo e rangach kamano. Koro adwa ni ilere nyikwa Ramogi ni kama gichung' ga e dho rangach kapok gidonjo. Ang'o miketo ga or diere ka koro ji ochomo gidonjo kamano. Ee, nyikwa Ramogi Ajwang' ng'ama or seche modonjo kama onyombe, seche ma koro giwuok e mtoka e rangach, koro giruo gidonjo e pacho. Iketo ga or diere nikech wasenwang'o ka wanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni ng'at ma orno seche modonjo kama nonyombe koro chalo ker. Kendo en ng'ama omi luor mathoth. Kendo en ng'at midwa nodonj kaler. Kendo odonjo gi nyadhi gi sunga makende mondo mi pak gi puoch ema obedie. Koro seche mokete diere no, jomoa e diere ng'iyo kaka lewni morwako obet. Ka nitie kama gineno ka ong'wony matin, to nitie kaka ng'ato nyalo mulo. Kendo nitiere gik moko mopidhi dala mane odonje no machalo kaka guogi. Guogi nyalo giyo, to guok samoro wuok na ng'wech dhi buogo wende. To koro kik okamna or, onyalo rado gi ng'ama otelo ma, ja, ma or luwo kata ng'at man ga gi chien jogi protect matiende ni gin gichalo jorit mag ng'at ma or. Mago gin achiel kuom gik momiyo iketo or diere. Koro modong' bende nitie mamoko ma dipo ka nyakwar iluongo ni wuod Lifunga Kobiero be ojakisera mapek. Onyalo wacho weche ji. Erokamano nyakwata Okogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni joka nyakwata Okele en wach malich ahinya. Nyikwa Ramogi moko wega ni ka koro udak gi dhako e ot kanyo dhako chayi oluongi na ni ng'atini. Kidwa ng'eyo ni pek dalagi to wuog chieng' dhi nyombo. Ibiro yudo kopalar, dala obet, mon orwakre maler motwe suka. Dhano oritre ma kata guok ogweyo to nitie ng'ama dhawo adhawa ni choke. Kata nyithindo mawuotho ga duge. Chieng'no girwako lewni te. Erokamano Wolfunga Kobiero, inyalo chwalo e mach kama nyakwata okelo. Okinja Miketo Makambo, or diere. Okinja Makambo keto or diere ne ting'o weche mang'eny mana kaka iwinjo ka or nyakwata owacho. Or ne nyaka ket diere to nikech ing'e ni en wendo moyiedhi ma gik maricho ok dwa mondo oyudi. Koro idwaro ni ka gima odhi timre marach to nono sama gidonjo to kik bed ni en ma gino timo. Koro ni en wendo modhial. Kata be chiemo ne wawacho kae ni sama waor biro dalano iyiero mana welo mabiro budho wendo. Kata mon makia bet chieng'no ok dwa mondo osoe. Nikech ong'eyo ni min ng'ani en ga dhako ma jabet achach. Koro or ni ne en ng'at wendo modhial ma chieng' midhi dala gi dhako ichal ga president. Kata chieth moko ma nyithindo pielo ga e dhorangach ga chieng'no ne jaduong' dalo mondo yweyo dhorangach los dala maber idwa ni gik mabeyo monen kanyo. Koro or kaka nyakwar tawa owacho ni en wendo modhial. Koro nyaka miye protection. Samo kata mana ochunglo moro lago toke kata mana onyuogo kata mana chwarni moko ma tinde chando yawa e taonde mantiegi ok dek lago to toke. Koro iwuondri ka gima gine kama nende isediyo kama tigolo gini iwito piny. Mano emomiyo nitimo kama. Erokamano Wolfunga. Nyikwa Ramogi ageno ni wach mar keto or diere kadonjo e dalano kawuono uwinjo tiende. Sama idhi kanyo in ichal mana ker ma nitie ng'ama otelo mbele ng'ato odong' chien. Ok dwa kata ni guok okayi, gimoro be ok dwa ni pi kuomi, yamo bende kowalo guti ok iring ni ilawo gudu, nitie joma ni kanyo ma onyalo omo gudu to Jaduong' Bola kia ni jogi otieko wach momiyo iketo or diere koso nitie moro ma inyalo luwo? Wach to ng'eny, awinjo ka gidibo wach kaka owinjore. Mak mana gimachielo bende mamiyo ni iketo or diere kata sani pod ikete diere en achiel ni en e wuon Sewena, en e wuon Kisera machiegni. Sama obedo diere to jaluo tete te ong'eyo ni rang'iny mipimo godo kata ming'eyo godo kit wend ma wuon Sewena en mana man e diere. Omiyo mano bende nyiso ni man diere chande cha ma e wuon. Baise kendo be gimomiyo kendo nyaka ne kete mana diere ha? Samoro chachni moro nyalo bedo direction kata kama idhi donje wadhi donjo od maro koso wadhi donjo e simba mwalo ha? Ma kokete diere kar kaendi to sama koro kata kidhi ma koro dhi chopo kama ok onego ochopie ha? To owuotho chopo kaka owinjore. Omiyo jal ma gin go jariyo gi ok wang' nokier mana duto te ha? Ni en ema otelo mbele koriembo jowuoth achiel hapana ha? Jogi ema guide to jogi ema chike. Wuod Kadier, awinjo kikelo kamo kanyo to ok adwa ni koro wachoch nyikwa Ramogi. Gimomiyo iketo or diere. To oche dhiga nyombo, ji nyalo dhi nyombo 10 luwore kod kaka nyako nodak kodgi gi hera. Koro ji ok inyal tamo ng'ato ni in ok idhi nyombo. Owete owuok dabal gin ji 10. Osiepe be ni kanyo koro gin ji 15. Wuoth owuok irangach kidhi mbele. Or bet namba adi? Sama wuoth owuok kaendi ne, koro wach mar namba kaka idhi kawo kata ni kwano, mano to koro onge. Jogi orwako Mak mana sude sama te. ji nitiere ka ji donjo kaendi, to pile pile kata ing'iyo mana arus masani, iyudo ka jok mawuotho madhi kawo nyako gin tim maduong'. Mak mana wuon Sewena to wang' ne nwang' ni kat kitruok kurak mare moro nitiere mapoge kod oganda. Omiyo wuoth ma kamano ka udhiye to nyaka bedie gino endo madhi bedo gi ranyisi makende manyiso ni ma to e wuon Sewena. Omiyo kochopo kar kanyo endo to nyaka pog mano endo. Sama ji donjo kaendi to nyaka miye bende mana thuolo makende, ok oketi obed e wi wuoth to be ok oketi obed e ng'e wuoth. Mak mana nyaka keti gino mapogo ni ma to e wuon Sewena. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo wasewinjre kendo kibet piny koro ineno picha joma pok odhi nyombo mak ne picha to mosedhi nyombo to koro neno picha kaka koro oche donjo e dala wan joma nigi juok Ramogi Ajwang' koro waneno gi moloyo. Nyakwata Okogot oche osedonjo e dala waneno ka obar kodgi orie kodgi ka simba. Dwa ni ilere nyikwa Ramogi ni to ang'o momiyo ji orie ka simba ji korie malo. E wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi to winjowa maler. E gimomiyo or ibaro go mondi mondo odonj Kasimba. Nikech e Kasimba kocha ema nitiere koma enie thuolo monyalo time nyadhi mag kisera nikech e seche mobiro no yuoche ne nitie nyiri ma osol mabiro biro budho kode to nyirigo budhe mana e simba. Kendo nitie yuochene ma bende oluong mane osedhi ka tedo mobiro. Magi te koro kodonjo e dalagi ka, magi te koro nyiri, onge kanyo dhako kata achiel. Koro jogi mabudhe e simba kaeri kendo tugo kode mang'eny gingerore kanyo nikech e od mama or ok ngerre kosedonjo e od mama. To kasimba to chalo gima be en wuod dala nikech e kono jokono. Koro kasimba kucha ema pod oserre mondi mondo omiye mor. Obed gi nyadhi owuor kaka yuochene orwake to kod owete gi chiege bende orwake maber. Kono emochieme ma kata yuore moro nyalo gage chiemo. Eh, ni shemeji eh, koro ng'am dhogi aketi ma ok nyal tim e od maro. Koro mano emomiyo ibaro kode mondo otim nyadhi makende, nyasi makende e simba. To ka gisechiemo ma koro giyieng' ma giwuok gidhi riere oko, sama gidhi riere cha, koro giikore. Gia kucha ga koro ok giduog e simba. Koro nyiri rie kodgi e ot mano. Koro kucha gidhi tieko weche mag kweche manende okelogi e dala nikech od mar idonje na kitieko kwe. Erokamano Nyakwata Okogoch. Kwa Ramogi Nyakwata olero kanyo maler ahinya. Taneno ka juok Ramogi Ajwang' nyisa nitie jomoko ma en kodhi nyombo to norie aria kode tir e od mar. Koro chunygi chande ni dibed ni an awuon kipacha taparo ni ng'ama owuok go morie go od mar kite rach mak dwa noyud nyako simba. Wuod Lufunga Kodiero. Adwa ni ichwalie kanyo. Nitie jomoko ma en nodhi nyombo to nitie ute owete gi yawuot gi nyako. Koro nana kikalo to en orie kode e ot. Samoro nyalo bet ni jomitimo ni kamano nere ni ok gi joma long'o e weche mege kend. Okinja Makambo gima anyalo wacho kanyo, Gini luwore kod arrangement mar dala. Nikech nitie jodongo moko kaka kuonde ma ji wuothe mana kaka ineno wawacho luo kitgi gi timbegi. Nitie unyalo dhi nyombo kamto kama ji ok ong'eyo kaka onego olos Koro jomoko bende ing'e nitie timo gini kia. Nong'eyo ang'eya ni welo osebiro dhi nabudho gi malo kucha. To kama nitie joma ong'eyo chik bilani mapangi kaka iwinjo nyakwar tau nodwoki ni sama pod gidonjono pod gidhi kasimba mwalo pod gidhi wacho achiel ariyo to kanyo bende ma or bende gisome mita ma dala kod paro ma kaka jogi chunygi chal nikech ing'en magi jokore ma gingerre kodgi koro e sa go mbaka sama gingerre ka onyalo kwalo wach moro maling'ling' ma koro kata kodhi kucha ong'en ka ni onego wabed joma kama kata wach jogi ni kodwa kama koro mano e kaka anyalo wache. Ma ok en kaka samoro nyakwar Ramogi monyalo paro nikech itieko higni 18 kapok idhi nyombo. Koro jogi wacho ni kendo kwarwako gi simba to kaka gilal gi nyarwa moro. Idhi gidago higni 18. Wuod Kadia, akia ni inyalo chwalo kama gimomiyo koro or idonjo mana kode e simba to jomamoko bende kidwaga ni mondo or orieg ariya od mama. E nitiere bidhruok a to kod dak achana e yo makare. Richo mosekotimore to onge manyalo kelo kata timbe magalagala mag kira mopogore opogore. To chutho ka koro kama ji ochano dak makare, jogi jok mobiro e keny, jogi obiro e nyombo, jogi obiro e kisera. Omiyo ot makargi to mana mwalo kacha cha. Kacha ma gidonjo to sama gidonjo mwalo kende ni bende gimiyo joka maro jokonde a bende mondo otimie kendo go kurubina to wendwa modonjo gi gidhi yudo ka wabedo nade chal chalo nade ingawa ne waseko ikore nikech wang'e ni welo biro mak mana nitiere ma koro kisungu luongo ni final takeka nyaka wene joka maro kuchonde mondo mi otim gin be gikre gibed kare koro omiyo ka ochom kod mana or malo otimore mana e yor kia to yo machutho kendo modimbore mowinjore kendo ni kare to kodonjo e dala to kuongo odonjo e simba kodonjo e simba to tim onyalo timo moloso gi kar kae e, kosekotieko monyalo timo eka odhi malo kucho omiyo ok en gima kare kendo ok owinjore mondo ochom mana gi ot ot malo direct okadho e simba Nitie kama adwa mede. Achiel kuom gik mane miyo ikwongo idhi kod or ka simba mwalo en or ma pod eka dwa loso keny ma pod ok oluonge ni en wuod dala. Ing'e nitie kama kosega rwaki midonje koro iluongi ga ni in wuod dala. Tiende ni nisebiro misetimo ranyis isekata nyombo. Ing'e ni chik luo dak e nyuomo nyaka ti kaluwore kod kaka udak. Kama pod eka idwa los keny, idwa ni mondo pod ukuong ukadh mwalo. Ka en or mane osega biro mosega donjo malo kucha, koro en kata kobiro to onyalo dhi adhiya direct nikech koro en koro iyange kaka wuod dala. Nikech nosega donjo e od maro mane osechiemo kucha mosetimo chike mag luo miwacho ni chuor ng'ane nosebiro ka mwanego ni gweno, bende odhi timo ABCD kaka onego bed. To kend ma pod manyien en ma idwaga ni mondo ng'ato kuong kuong kadho mwalo koni. Erokamano. Pod ok oyangi kaka wuod dala. Erokamano Walufunga Kobiero. Anjo kama Walufunga kelo to kama neno ka pek nitie en ni kuok kiriek kacha titamo jomobiro keli nyombo yudo thuolo mar sero nyiri simba. Mano e gima nawacho cha. Ni ng'at ma or en owinjore odonj e simba gi joge nobirogo mondo mi yuochene ka yuoche mane osol mane ogo dhok ni kawuono ung'e chuor ng'ane biro mondo nyiri mane e gweng'no ma gin nyi anyuolano oikre oyudie kaka digo mbaka kod kayuochgi ei simba mwalo malo ka od mar kuchidhi mna rome koro kod maro gi nyiekene to kod jaduong' jodongo ma weg dala kucha koro gipenjo man to koro wuod, wuod kama kama eri donjo pachowa kama Nyasaye okonyowa ero waneno wabudho maber e, kara wachie kaka wuotho e, jodongo dwa na gima gi e igi gin ing'e ni tinde gidong' ni chiemo kod kuon mano ma kisemigi to gin wach gi orumo Erokamano nyakwata Okogot. Nitie penjo ariyo mang'eny nyikwa Ramogi didwar ng'eyo. Achiel gidwar ng'eyo ni sama och odonjo Kasimba ka, jodongo ma weg nyako bende nyalo biro moso gi kanyo kose chik ok oyie. Wuod Nyakabilo jodongo go ok nyal dhi e simba mwalo di moso ng'at ma or. Nikech e ging'eyo ni kucha en kama or obuore. Nikech e od maro nitie. Koro kucha giketo mondo or obuor kocha nikech e macha ng'at ma jakisera masero nyi dhano. To simba kucha emowinjre kod timbe mag kisera mondo. Koro ka yuoche osedudho ma gingerre gi yuoche gi kucha moro betie, gichiemo gi yie. Koro ikelogi malo to ka ema koro ginwa ka jodongo obet te, to wakeyni obet duto nyaka deye. Kae ema koro gimose deyego gi jodongo gi to kod mari. Ee, kanyo ema koro gibiro nikech jok ong'eyo ni wendo koro idhi om mwalo koro biro. Koro ginwang'o ka jogi osebet oding' mos. Jogi joma odimbre mari otwe mana suke. Erokamano nyakwata Okogot. Kwara Ramogi Ajwang' kapenjo nachandi koro iwinjo. Joma dongo gin gibet malo, wendo buoro mana kacha. Wuon Funga Kobiero, nitie yawuoyi moko ma be didwar ng'eyo. Kane obiro go lam e od nyamin to ore oriembe. Na an oda ka, ngima tek kapango ma an ok anyal ting'o osiki. Koro ok okecho. Chieng' nyuomo nyamin gi, isiemo ga ode ni kama or donje. Koro ler nigi ni onyalo tamre ni ng'ani nodako, ng'ani notiya Nairobi mak donje oda. Okinja Makambo, miriambo ok en tek. Mago to gin gik manotimre mana kaka or notimo makosa to ing'e ni chik luo kata wach kit dhano makosa to chulo makosa. Mano kende kuma onego rwako ng'ano. Simba mo. To or be ma riembo ore kobiro ngima tek mano bende ok en ng'ama oriere. Tiende ni kata na nyako modago ni bende go awinjo ga ni moko go signature. Ogo kata signature moko. Ng'at mana madwa na pimo joma chiemo e ot kaeni tiende no ng'ama kite rach. To or manene chuor nyamin otimo ne gima kamano kik otim gima kamano ka ng'ano biro dalagi kitere e ode. Chieng'no ng'ani en wendone ma kata bende chieng'no ema ginie thuolo ma kata digikware e weruok ma dowach ni wuod kama kamae ni chieng' jara ninwang'ona ka nachamo gimoro ema nokadhi wiya to mago nosemna ka dine be namako dak abiro limou to mago nosemna rumo an be kone na "Ah, mago to wuon ng'ani mago to kawaida mag piny koro kata rach to koro an orwake arwaka nikech en chuor nyamin Erokamano Wuod Funga Kobiero. Kwara Ramogi Ajwang' molo ka un oche ka ori nochwanyi kidhi ode winjo ka jalufungo okelo kadwa ketho sa kanuoyo ka. Jaduong' wuod Kadier jikwa Ramogi kadhi nyombo gima ni wich ni kacha kawuono dwa dhi chamre chiemo to aseketa paki ka kuon nyombo chayo oche kata ung'wenya machal nadi nyaka dog e jikon. Koro oche didwar ng'eyo ni to isimba kae to chiemo be nitie kose malo kucha ma ji dhi chiemo. Nyaka nene nyikwa Ramogi Ajwang' ka sama oche odonjo to kanyo ema gimethe mokwongo. Bas mar ariyo, kama be wang' ginegore kod mogo. E ka michamo achama owuok e mili, ema kata kodok nodok e jikon kaka iwacho cha. Odok mana kohinya chuth. E mak mana chiemo to nitiere simba mwalo kanyo endo, to kanyo ichiemie, kanyo ema kata nyakwata ok owuothe e wang' jo. Ni ka bende ma samoro kata mana yuori moro nyalo gagi e chiemo. Kanyo ema irwake e ot kendo ohere ma kata na koro dis ka to koro chal kata ka tijni kwanye gimoro. Ma le mikwanye yieni mana e lweti ahinya. Pok itieko ma to oyieni lemo e lweti. Omiyo kanyo irwaki gi nyadhi kendo gi mor duto te, omiyo oyieni chiemo kar kanyo. Gweno inyalo cham kanyo. Wuod Nyakabila ang'e ni sa koro jomiel dwa miel to nitie kama Jalifunga nowuoye mipenjo ni to or oriembe ka nyamin chuor nyamin oriembe ne penj tek dog dala. Wuod Nyakabilo gima Ramogi Ajwang' ne oketo en ni ng'ama or ok ne dhi limo nyamin nowuok awuoka. Ne en ga wach mane iwacho ni wuon ng'ane oluongi dhi ane ire. Koro ng'at mane okendo cha en ema oluongo owadgi chiege. Nobi nitiere kibarua moro adwa ni mondo itim. Ok ne en gima ipoye apoya ne in koro ichopo ka nyamer ti ng'ama dichuo. Jok mane ne nyalo chopo kamano mano mana ng'ama yuoro nikech en ti nyaka kende kono. To ng'at ma dichuo ok dhi ka nyamin ka ok ogone dhok kod ore mokendo nyamin cha. Ni mondo ibi ka gisewinjre gi nyamin. Erokamano nyakwata Okobot. Nyikwa Ramogi Ajwang', waseweyo wach ni koro Simba en kama or buore, kanyo nyaka buorie nikech en kisera. Ma kineno koteri mali od mar ma koraw ka, kiti marach jogo ok dwa ni koka kendo ukawo nyargi. Budho udago higni gi higni to nyuom ok nyuom. Koro idwa ni biro kanyo, kanyo en kar kisera. Koro wadwa wuok Isimba ka, wadhi od mar. To od mar ok wanyal donje kamano kok wadino juok. Nikech kata koro e chuny wach. Koro waneno ni nitie jathum moro kama iluongo ni Kenge Kenge. Kenge Kenge ni to be en gi juogi mage Ramogi Ajwang'. Kano ka juogi omake, to ogo thum ma musungu miel madwaro biro. Mano juogi ma kar kisera, to waneno ni Kenge Kenge mos okenge miel ka. Okawa en wuod Nyakabilo no Flora mae kama Osumba Rateng' ber. Osumba Rateng' wer to koro Flora ema idhi nyuomo kwa. Koro yawuoyi yiengo mana wigi kama. Ma kata Awino Kibrit nyalo miel kanyo boketho kanyo go miel nikech ing'e ga ang'e Awino go miel. Kata James Okello ohero mana Flora. Gin gi JJ Obara gimiel miel ma Aneno ka juogi dwaro ni waket Flora to nyikwa Ramogi to wacho ni gisewinjo Flora kinde mathoth. To lakini kidwaro to wan gi Okeyo Adwola Simba Nyunyu. Okeyo Ang'wani en ema en jakisera motegno ahinya e piny Kabondo kucho. To kata ong'o thum kar ka, wang' ne ji miel masemba ma wang' nodong' piny. To onge wach ketu mana mano. Erokamano nyikwa Ramogi aneno ka Jimo Liech Soja wuod Nyakach Kajimo be oselwar kanyo gi jakom Mathayo Sio ma Kawere Development Group. Giwacho ni gin nyaka Nyagawo papa tho ti ng'ama chogo gi onge. Machogo wuodu wuodwa bende ok wanyal lal. Gin godeny wuod Asembo. To gin godeny wuod Asembo. To jakom ok awinjo kiluongo Doyo Owidi taneno ka joka laro thum. Mine ka dwa nogoch, kenge kenge be dwa nogoch. Odoyo to kabiro to gimakore Okeyo Adwola. Jaduong' ma bende iwacho ni jathum no wadwa nogoch koro juogi moteggi mobiro ne man wakaw ero uru kamano. I think that's enough for today. Yeah? Yeah? Don't forget to get your copy. And we are just getting to the final level where I say this CD will go for free to the best dancer. Or can I just throw it away? No. You have to dance or you have to sing to win this. If you can't dance, you can't sing, buy your copy to my right. We are introducing, I think, our last number. The song is in praise of the group and the name of the group. Do you know the name of the group? What is it? Can somebody say? Again! Kenge. Yeah, Kenge Kenge. So that's the number we are bringing. Yeah. And everybody is going to dance because definitely it's the last number anyway. So if you miss it, you'll miss, I don't know, the whole Kenya. Yeah. Thank you. Warwaku nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet kwapuonjre luo kite gi timbegi. Kaka kwerewa nodak chon kod ogandawa masani kendo wang'iyogo wang'a yo machiemo mondo kony nyithindwa mondo odag e yo maber kaka kwerewa nodak. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber nyakwar Ramogi Ajwang' kendo uneno kaka kenge kenge modonjo, uneno kaka ogo thum kendo juok Ramogi Ajwang' onego wabed mamor ahinya kaka oganda mar Ramogi. Ineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' go thum e piny wasungu to musungu miel maluor mana e lowo nyiso ni juok Ramogi Ajwang' tek e piny mangima. Nyakwar Aokogot bang' moro nyikwa Ramogi Ajwang' koro ooro wuok Isimba kendo kete diere waneno gichopo e dhood mara aneno ka gidonjo koro ler ni gin ka gidonjo to bet chalo nade kanyo. Ee, wuod Nyakabilo e od Ramogi Ajwang' ka oro osea e Simba koro giruo okete diere gidonjo e od mara malo. E, ka gidonjo to nitiere jaduong' ma ema biro wuoyo obet kucha kod jaduong' ma wuon nyako kod jodongo mamoko. Koro en ema sauti ne winjore kogoyo karibu ni donjuru donjuru. Sama koro or donjo mondo koro joge motelo kosechako donjo ei ot migonigi karibu karibu cha. Tiende ni jok manie ei odno ma gin jonyuol go te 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 gichung' malo. Or donjo to ae piny isiemo nigi kendo jaduong'no to kod wuode maduong' kata wuoyi ma nie gweng'no ma en anyuolano mosebedo ng'ama ni kod dhako gi nyithinde en ng'ama ng'ongo. En ma koro gisiemo ne jok ma ochegi kama gibede malo ni karibu uru karibu uru beduru e kombeno kama. Koro jogo dhi to bedo. Ka gisebedo ka gisebedo ka gima gibedo piny kaeto iwachonegi ni walamuru Ruoth Nyasaye. Koro gichungo gibedo. Koro ilemo. Koselem to iwacho ni erokamano waselamo Ruoth Nyasaye. Karibu uru bedo. Koro gibedo piny. Ae joma nie odni te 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 bed mere, kwerego duto ji bedo piny te. Kaeto jaduong' ma jawuoyo cha ma en jaduong' ma gin weg pacho en ema koro ochako wuoyo. Kata wuoyi maduong' ma en wuod dalano ochako wuoyo matin ni ori atimo erokamano udonjo pachowa. Koro ka udonjo e odwa ka to koro aketou e lwet jaduong' koro jodonga nitiere ka. Ineno kaka irwako Nyikwa Ramogi neno pichano. Ee. Kaeto kosewuoyo kamano en wuoyi maduong'. To koro jaduong' ma koro ema wuoyo e lo jaduong' ma wuon pacho ni. Nikech jaduong' ma wuon pacho to kod maro ma wuon pacho gin gin jok moling' piny. Koro jaduong' ma wuoyo e lo wuon pacho okawo wuoyo kowuok kuom wuoyi maduong' ma osenyiso ni magi welo modonjo ma osedonjo e dalawa ka watimo erokamano ero usedonjo pacho. Koro wasebudho mwalo koro aweyo wi lwet jodongo ma magi e jodongo. Koro jaduong' cha kawo wach chako koro obe rwako wuode modonjo e dalane ni wuoyi matin aneno kidonjo wuod kama kama mano ber warwaki e dalawa ka. Erokamano kuom wuoth maler. Koro wachie uru mondo wang'ere uru. Koro joka koro ma welogo gin ema gikwongo wacho kaka gin ni ma ng'ane ma ng'ane ma ng'ane wa kama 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 ka gitieko nyiso kaka gin nyingegi gi kaka gidak korgi kucho ni mae owadwa maduong' mae eri omera ma kama mae kamano kamano. Ka gitieko to koro eka jaduong' kendo wach dokne. Jaduong' be chako nyiso joge ni magi e joga, ma ng'ane en kama, ma ng'ane muneno ma koro obedo kanyono mano to e mari. Kamano kamano. Wach orumo koro ichako iduoko ne joma welo thuolo ni koro waseng'ere, koro mano ber, koro wach nie lwetu. E uwuotho nade? Oh, nyakwata Okogot, awinjo ki ikelo gimoro kanyo nwawuotho nade. Ka or owuok Kasimba to biro. Wuotho nade ni inyalo wachi ka ji osechiemo kose iwache kaka pok ji ochiemo? E, wuod Nyakabilo wuotho nadi en iwache ka ji welo ne osechiemo Kasimba mwalo gisetimo nyadhi margi mag kisera. Koro malo ka ne awacho chon kacha ni malo ka weche mag kweche mag dala matie jogi nobiro nyombo ma kata ka en or en owuon a en ka bokete diere osedonjo. Koro nitie chiembe mane ochamo kucha ka. Koro owacho gimomiyo ochamo chiembe cha ka e matiende nobiro nyombo. To ka en wuoth mar Nyakwata wa ng'adi matin. Aduogi ir wuod Jalufunga. Wuod Lufunga kobiero. Kawa oche owuok Isimba. Gisechopo Kamaro. Nyakwar ta okelo maber kaka koro dhano ng'eyo. To kama pod ik donjona mawinjo kowacho ni a gisechiemo mwalo. Manyiso ni kaka odwa kelo chal ka gima kata gwend nyombo to cham kocha. Koro adwa ni lere ni kwa Ramogi ni sama gidonjo e od maro gi ji oseng'ere ni jogi wuok oko kosechako wacho wach keny kose gichiemo mondi bo wach wach keny bang'e. Okinja Makambo kaluwore kod kaka wuoyo wach mar or kaka or wuotho kaka gidonjo ta waselwa sama gidonjo e ot kae ginwang'o ka ji nitie orito Adwa ni ichwal duondi matin to sama gidonjo kaka gisedonjo to ikuongo itero lem koselem to welo bet piny. Koro welo pod omi thuolo nikech ok unyal na chako penjo gi kaka giwuotho. Makamo samo kata chae moro bende pod idwa kel kae mokwongo nikech ing'e ni chiemb maro ng'eny kaka nowach ni gik michamo ka or gin chiemo michamo mamoko dok kuo. Kuongo ichako mana gi chae mondi to imadho chae kusetieko madho sama chae donjo koro ineno ka ji joma ne ni ot ka walre koro weyo oweyo nyiri masavo ma gin yuoche koro isavo umadho chae kusemadho chae mae chae orumo ing'e ni nyadhi mar kisera ubende ka chae osegidonge uyueyo matin unyalo wacho ni mondo kendo wuog udhi uriere to gima udhi oro ng'en koro udhi somo tiend wach usego picha kanyo uneno kaka usedonjo ot ka koro sama ni uduogo koro aka ibiro neno ka koro jodala bende koro bet koro gidwa mondo koro ji ong'ere koro nitie spokesman kaka e nyakwata wacho nitie jaduong' mo represent jaduong' ma wuon dala kod maro bende ing'e ni obed e chieng'no obed kaka nyiekene bende kae kata an kochopo sa mitimo gik moko to en ma lwedo romo kode koro kani ma koro ji biro timo ng'eruok ma jodala ema kuongo yawoga ng'eruok kaka weg dala aeto giwito e kor welo koro biro tegemea kaka uwinjore kata ka en self introduction or kata ka nitie ng'ato achiel ma ukwach ni ng'ani ibiro timo ibiro wacho welo kamano oserumo koro dhano bet koro kani ma koro mbaka ing'en pod nyaka penj we jo alego kono we nade ing'en ipenjo kata gik miketho go sa wan to korwa kothe machwe kocha wan kama kama ing'en upimoru wach kae upimo jogi jogi bende pimo koro koro biro luwore bende kod kaka jodala gi bende ayo timo chakni mar chiemo nikech ibiro nwang'o mier moko mochandre ma umadho chae bang' madho chae to utimo ng'eruok wuok udhi rieru kuduogo kendo chiemo be inyalo ga nwang'o ni chiemo bende luwore ni gimoro kuom na kendo ka chiemo be kendo usechopo koro tok chiemo kusechiemo ka useng'ero ka useng'ero koro aka koro weg dala biro penjo mondo unyise ni kama kama thuolo en maru wan warwaku wamor kodu koro nyiswauru kaka uwuotho. Erokamano Walufungo. Kanyo ema ang'e ni dhi chando nyikwa Ramogi ni to gweno inyalo chame komondi to kipenju kaka uwuotho to sipenju kaka uwuotho komondi koro eka ichamo gweno. Wuod Kadie, Wuod Nyakabilo. abiro iri. Wuod Kadie, adwa ni ilerie nyikwa Ramogi kaka iwinjo wacho e od maro. E od maro kaka idonje to sama ng'ato biro e wuoth ma kamano, jodalano nigi nyadhi ma gin bende gitimo. E usewuok mwalo kucho chonde, e ukawo breakfast mano math morumo. Ka udonjo e od maro kaendi, ibiro rwaku kaendi ka unyalo chamo. Lunch ne manyalo bedo gik mowang' madung' mamit ma joma welo ohero. Ka be ok thor romo gi nyoyo, kata mana kaka dago ok thor romo ka. E bas ma ka userado ka mutimo muchako maber ka, kato nitiere thuolo makende ma unyalo kawo kendo. Ma unyalo kata loso go basa, upango basa maber, ukolo laku. Kato ka koro uduogo, to koro uduogo mana ka un jok mose set, ma un koro igolo mana frimbi, to uwuok dala kar ka. Luwore kod nyalo kaka chenro chalo. Omiyo kanyo ka koro idonjo, to ka koro piny masani ni, to kanyo nyalo kata yudo ka koro Fanta gi Coke kaachiel kod Krest nitiere kar kanyo. Ma koro bedo chalo mana memo. Ni sama koro jogi pimo maendi ni, koro wadwaro ng'eyo kaka gichiedho. Koro Coke nie mbele ni gi Fanta kata mana gi pi mimodho. Ok ochuno ni nyaka iti kodgi ahinya, e mak mana koro ma thuolo makende ma koro udhi kwayogi mondo mi unwang' kaka koro utieko wecheu mag keny. Kae kama koro basa nyalo chiwore, ma bende Orin to ok chiw basa, mana jowuodhegi ema koro nyalo chiwo kando go mago ka giwuo godo wi kit jamni ma gichiedho godo ma maka to ne ok okuyo chonde ka mak mana ni osekelgi dala ka ma kata gimbe giseneno kod wang'gi ni dhowa ma wabiro auchiel kande ka cho gintie gichamo gimoro kanyo maka koro giwuoyo e wigi to koro giwuoyo mana e wigi motegno chuth kendo mana ahinya. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Nyakwata Okogot, adwa ni iyeye e yo machuok. Wawuok wawuotho gi nyikwa Ramogi maber ahinya kwawuok e rangach wadonjo e simba kaka gimadho chae iwacho kaka ng'ato nyalo gago wadgi. I od maro ka gisedonjo bu gibet. Iwacho maler ni ibiro yudo ka jonyuol moko nitie kanyo mar rwakogi, ok giyud ot no. Bang' rwakogi ka, wan i od maro ka nitie chamo gweno, nitie wuok oko ka ji riere, nitie duogo wacho weche keny. Koro kanyo ema adwa ni ilernigi yo mayot ma ka ng'ato ong'e ni kadonjo e od maro, asewuok e simba koro adonjo e od maro. Koro e od maro ka kwadonjo ji oseng'ere, ang'o madhi ang'o makelo dhi mbele? Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ka wawuoyo e wach keny to wawuoyo e wach keny kaka nitimega, kaka itime sani. Eh, jaduong' polo kele mamit ma en ayie kode kabisa. Ineno gik moko machalo kaka soda. Mago gin gik ma kata seche ma waka simba to ubiro nwang'o koseketgi e wi mesa, oketgi opang-gi opang-gi. Kendo yuoru mayweyogi bende nitiere kanyo mo ma, ma be moro a en gama kodu ka simba chopo. Mago gin gik ma tiluongo gi dho jarachar ni refreshment. Mago kawaida to chon to ne en gima mimadho machalo kaka chai. Kinde mane chai, chai nokwongo biro ni soda. Eh, koro To kane chai pod onge, koro ne en nyuka chai koro kose neno? nitiere kanyo chon chal koro Ne en chak. Ne dobed kata Ne en chak nyuka, magaduogago. to nyuka ni bende kisemadho, to sama iduoko agwata, to nyaka ibol simon moro e iye, ni agwata mar ok dog. Eh. Mano kinde chon. Mago to koro kaka jaduong' bolo opime cha, onge kama ilaro kanyo ma dang' awach. Mano en kare. To mano ok ye kaka onego bed ga ni nitime. Nitime ga ni chiemo michamo ga mwalo ka simba. Ing'e ni gweno ichamo ga e simba kacha. Gweno michamo e simba cha wuod Nyakabilo waluonge ga ni gweno mar kisera. Nitiere gweno ma en ema koro nochame e od maro ka opogre ga gweno mar kisera. Omiyo seche ma ji ochiemo boseyieng' ka simba, gima koro ginwang'o malo e od maro koni gin ga gik moko ma koro kata ka gin njugu to nitie gi soda gi chai go. To mago mana gik ma giyweyogo ka mbaka ma owacho dhi mbele mag ng'eruok ka ka ji oseng'ere koni gi koni to kacha ok en kama ji joka budhe kod ng'ama ora aming'a nikech e budho duto ne otim kasino kaeri magi joma dongo ma onge mbaka ma gigo gi nyithindo en mana bedo kodgi ma ng'eruok no matin kaeto gitieko weche mane okelo winjruok e dala to mano budho koro rumo nikech e budho mathoth neno tin kasino Kwatawe. Kamoro nitie kanyo badwa ni tug nyikwa Ramogi. Kongo or. To bende itone ka simba kositone e od mama. Kong orgo gin achiel kuom gik mawachoni machalo kaka njugu mane oket kanyogo nikech ibiro yudo koketgi obe oke entiere machiegni. Koro gin gin ga gik misiro ma awachoni ni kweche ma koro or tieko osebiro koro tieko gi malo e ot koni. Nikech e kasimba kucha en korka kisera. Ok nyal miye kong'o ma changa kasimba obiro mer kuro. Dipo kochopo od maro koni ma koro ochopo kodhach kowacho weche mok onego wach. Omiyo kong'o cha en gir tieko msiro. Chang'a kong'o en juogi. Ma juogigo gin gik mitimo e od maro koni. Koro kata ka or en ga ng'at mowar ma tenderesa to itono nyama tin to bilo ni jowadgi ok ong'weyo ka dhoge. Aeto owe ni joge ma nosolo ma jomak to metho to ka en metho ma koro nitie joma nende osol mong'eyo weche mane ma oro biro ma kwere ni kae madh kong'o style ma mine ni metho gago e kor gweng' no wek kelo ka mano koro inyono tiende. Erokamano nyakwar Talkogot. Wuon Funga Gobiero kapok wadhi kama chielo, ang'e ni kama pod dichoch nyakwar Ramogi Ajwang' en ng'e ni gwend gi sera ichame e simba koso ichame e od ng'ato? Okinja Makambo kaluwore kod kaka anyalo wache, gweno mane ichamo e od maro kae en gweno ma sama idwa kel chiemo e mbele ka, aiwuotho gi joweteni, chiegi cha keto chiemo ni lweti. In ogine kamae, wadwa mondo in ikwong icham gweno. Koro ka joweteni mini wuotho go gi, ichako chiemo. Ma gweno, gweno, gweno ni ichame e ot ng'ato. Koro gwen wan ga ariyo, nitie gweno ma kasimba gi ka od ng'ato. Kasimba, gweno michamo kasimba kae, an anyalo luonge ni ok en gweno. Nikech en chiemo maonge msuri. En e gwend kisera. Koro wawinjre gi nyikwa Ramogi ni gwend kisera ichamo simba. To en onge msuri. Malo kucha sama min odi kelo gweno keto nyimi to macha mar dhok ma kamano. Macha kore, macha kore gweno miwacho ni pok nichamo gweno kama. To bende gweno mamalo michamo kamano ne, jaluo nyaka nene ni ikele ok en gweno mong'ad mokembo. Ikele gweno man kod dende duto te. Ma in ma min odi okete mbele ni nene, in ema idhi kuongo yieche mibare. Kiseko bare kumo kata bathe moro kendo gweno molwar kamano. To in ema ikuongo go wiye lero, in ema ikuongo kete e dhogi. Kata ijake nomine gigegi, kata uchame, mang'iso ni otimo ang'o? Itweyo kweche okanyo. Eh, mondo aler niya, ing'e naneno ka chal ka jowadwa ok ong'eyo ga ni nitie gwend kisera. Nitiere kinde kaka sani koro gin jodongo ma moseti piny Luo ni. Gisewinjo ka ng'ato ne pok onyombo, ne pok otero dhok. E tiende ni tero dhok no mano e nyombo. Kane pok itere, pok inyombo. Koro iwacho ni to ne gidhi kanyo ka jaduong' otho. To sama jaduong' otho ok ter chiaye. Koro or dhi to donjo e dala owadgi jaduong' mondo ocham gwend kisera nikech e sechego ok dwa ni chiayo mawuotho gi tiende oter ka nitie weche mag liel. Koro kochamo gwend kisera e dala owadgi jaduong' mobe otere mani simba mar wuod dalano. Koro eka kosechame to ochame kane pok oyik jaduong'. Koro chieng' yik koro yiene dhi donjo e dalano kaka or mondo odhi e swak nikech osechamo gwend kisera. To gweno wuon michamo cha e od maro, mano bende nocham, ma mano e gwend jalo. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni gilero ka. Wuod Kadier, bahasa nitie migolo ga od maro mar jotet, mar kia jodongo, mar deye. Bahase ng'eny ang'enya ka kia mag, mag ang'o ga. Adwa ni lere nyakwar Ramogi ni bahasa gi iketo ga pesa. Chon pesa ne onge. Jotet gi nimigi ga ang'o kare? O, kinde machon ka pesa ne pok obedo pesa to ne mana tiere nikech ne nyaka gi hela motuchi mane iluongo ni nyakiki. Kapok obiro. Kapok nyakiki Ka nyakiki gi ne pok obiro to ne nitiere gima iluongo ni achama. Chama. Achama mar achama mar ng'ane. Ma sama ji obiro e keny kaendi to ne inyalo nwang'o ni ng'ane gini kaendi ni orwanyo biro kaendi koro osenyuomo dhiang' 16 mokelo ka. Mak mana toke sama nyo gibiro ranya tielo gi tielo ni ochako chiedho kod dhok ang'wen. Dhok ang'wen gi ne igolo moro ni ma tachama mar wuon gi ma ng'ate. Kanyo ema ne giyude makorgi. E kato be kiweyo mar yudo makorgi kende niya, to ne nitiere nyaka dhok mipuoyo. Kama be nichako iyudo ka ne nyalo chak imiyo ng'at machielo e anyuola ni endi mochiegni ma jokadegi dher apuoya moro bende en be odhi godo. Omiyo kane onyuomo nyako to ne inyuome ma kit mondo obiro gi gi nochako odonjo nyaka ot machielo kodhiyo isiro godo kit keny mondo keny obed kech ma nochamie e lwet ot kod anyuola ma keny nitie mane duto. Koro pesa ne ok ti nikech pesa ne onge mak mana jamni to nipogo mane nyuom ne nyaka ot machielo kata anyuola machielo mar jo Erokamano. Wuod Funga kobiero, nyikwa Ramogi didwar ng'eyo nikech kowuok e dalagi to owuok nodhi chamo gweno. Ayudo kupoge ka nitie nyaka gweno gi sera. To chae gi makate moro miketo e sinia odonjo nyaka gi chapat. Nitie nyikwa Ramogi moko Nyaka ma- mandas. Nyaka mandas. Nyikwa Ramogi moko neno ga ni chae gi chapat gi mandas mikelo e sinia en yo mar pong'o igi mondo kik gicham gweno. Kitumbua yote. Kitumbua. Nywando wa nywando. Ikit luo chae gi mandas gi ne onge. Ang'o mane ichiwoga kapok ji ochamo gweno? Okinja Makambo, ing'e ni kaluwore kod kaka piny dhiyo, to ka uwacho kae yuto mar pesa nitie. To kaka wasewacho ni or en wendo modhial. Koro tinde ka keny otimore ng'ato dhi nyombo, to jodala gi nyako, nyako bende dwaga ni olosi in a way ma joma ni wuothogo ng'e ni gibende ok gin joma yot. Ma aina mag dhoud chiemo nokel kacha te ma be an kudok to joma ni wuothogo wacho ni eh, nyang'ano iloso alos malich ma dhoute chiemo te ikelonwa kacha pi ma mineral water ikelonwa kanyo, soda ni kanyo, ang'o ni kanyo, wachamo dhoute chiemo te. Koro ma en ga mana nyasi. Ok en yo mar Onge pong'o i msiro- or mondo onge- gweno odong' ni jodala. Kata msiro moro bende onge, en mana nyasi mar uwezo ma mari be idwa nyiso u bende u joma To chon bende ne nitiere gigo kapod soda gi nywando wa nywando mwawachogo ne pod onge. Ne en gik moko machalo kaka busa ing'e ni ne nyaka los ma en mana mama moro koro dhing'e, ing'e ni ne dhing'e. To busa ni ichako jogi chako budho kode kaka orito chiemo to mak mana ni nitie rabuon mane noted gi nyasi gi remo mane oted remo mayom mamit kabisa. Ne nitie nyuka mar chak miluongo chak moro mane itedo go kuon miluongo ni kuon aduoga. Magi ema ne iyweyogo nikech ing'e ni piny luo kane irawo kata mana ka ng'ato wuod Nyakabila to nyoyo ni gi rabuon kod nyuka gang'o gi nosemiyi to kuon koro eka idwa kel. Aneno ka sa mong'adowa to nitie gimoro madwa ni mondo itiekgo koro nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo mang'urga ni a wadhi to jogo oluwa gi chiemo piyo piyo bang' chai bo gweno otamwa chamo. Ok en ranyisi ni koro ipong'o ga iu ni mondo gweno odong' ni jodala. Kaka Ramogi nogo ngero ni dho wendo nokonyo jodala. En achiel kuom nyadhi nyakwata Wuod Funga Kobiero ke. Akwata Okogot oro osewuok a. Koro kosewuok oko mar rangach to waweye nodhi. Koro adwa ni iler nyakwar Ramogi ni sama owuok oa odhi kanye to min ode tieko ndalo adi ae to luwe. To sama min ode luwe be nitie kop moro mikowego ae watiek wach. E wuod Nyakabilo sama or owuok e dala ka oche kuma ne odhiye wuoth, owuok e od mare mosekalo rangach koro a. Joge mane owuothogo gi duto te nyaka gichop godo dalagi kama nende owuokie e ode mondo ogol law mar koti kane orwako, law mane orwako manoumo sati nyaka ogole e ode kacha mo okete kata e wi kombe kata okete e bedroom ne kama ong'awe ei ode. Koro eka jogi neno ni ng'ane waserwako e ode ka wa a kono ka oche. Tiende nosegolo osimbo ire mane orwako koa ka ot modonjo e ot. Koro eka jogi wuok ng'ato ka ng'ato orie dalane. Koro bende dhi kochopo dalane to be koro golo lepe mane orwako e ode. Ng'ato ka ng'ato ochimo mana ode, onge ng'ama rawo kacha ng'a. Mano e kaka chik nyombo, chik wuoth ne chalo kuom jok moa ka ot. To tinde ng'ato inwang'o korawo nyaka e kor gweng' madho chang'a kuro to pok ochopo e ot. Mano ok en chik. Dhako ka duogo to be nitie kaka omanre kikowe koso biro Dhako ka duogo wuod Nyakabilo, ai wacho notieko ndalo adi eka oluw chuore. E mano luwre kod kaka giwinjre kod min mare e dalagi ka joge e dalagi ka. Nikech e mar odwa ni mondo omane. Koro onyiso chuore kaluwore kaka olalre gi min mare. Na an abro luwi bang' kiny nabi ama abro luwi bang' ndalo ariyo. Koro bang' ndalo ariyono kaka nowachno e kaka odhi timo. Tiende ni koro mamagi omane mobende koro dok maduda emoting'o marang'ongo moumo mana otwang' mana dhoge. Oting'o chiemo modok kodo obe odonjo kodo e dala e ode kuma chuore nyo ae kabiro nyuome kode. Nikech obende onyiso ni obende korgi niga tie gik michamo. Kaka nyo chuore okelo mwandu koni, e kaka obende mwandu niga tie ka. Mobende koa dalagi to ok oduogo kokwadhore. Erokamano Nyakwata Okogot. Koro wach mitieko. Atieko kawacho ni yawuot Luo mong'eyo weche mag Luo ma koro ne wawuoye mag nyombo, gin ema pakogi. Kaka Wino Kibrit onge chieng' manyalo we makapake wuod Gemrangi. Mano Jakagola. Gin go JJ Obara, wuod Lweya, mano wuod Uyoma Katweng'a. To kod Professor Francis Engineer Doctor Odhiambo Aduol. Mano wuod Seme Alungo. Mago yawuoyi mohero abila maonge chieng' ma giselewo ne abila. Ma ka ok gineno to nyaka gigo koko. Ero uru kamano. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwara Moga Jwang' winjo kama Nyakwata Okogot okela banyalo chwalo na Wino Kibrit. Rombo manikelo katimo sap mamwa jokogelo nochamo kendo mo. Donge ineno? Olufunga kobiero wach mitieko. Wach matieko go awe mana nyikwa Ramogi Ajwang' ni gik mwawachogi nowachi ni kata ging'eyo to parnegi uru. Kata kamano James Okello bende oyie gi gik mwawacho gi wuod Alego. Owacho ni watwak maber kendo waketo chenro makare. Kata Tom Juma wuod kapten Nyangoso Omolo bende oyie gi wechego. Owacho ni gik mwawachogi Abila wacho gik makare kendo wapuonjo joluo kendo waparo ni kata ging'eyo kata joma kia bende winjo wach kama wawuoyo. Erokamano. Wuod Kadie. Wach manitieko go wuod Odoyo Owidi. Erokamano. E Odoyo Owidi to wuodwa. Luo dialogue. Rachuonyo Oneno wacho chunye ang'o? ler ahinya. Eh, rachuonyo wacho Sani- nyisa ni nyikwa sani orito Lake Basin omako mana gi lwete ariyo. ha? Ema kata ka iwinjo lendo manyoro, ha? Iwinjo kiwuoyo kothuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oh, wach matieko godo, joluo chon ne himore. Omiyo kane nyako obiro mosenyuome, to ne jonyuol temo mondo odhi mapiyo piyo kaka nyalo romo e ode. Wach moro amora gik moko mar keny. Oh, nyaka wawuog e Desemba dwe mar 12 nyaka kore kaendi kodhni pattern mare mar chwe olokore. Omiyo ok wang'eyo gima ni mbele kaendi ma kok watang' to samoro wanyalo rado kod kech maliyo. Omiyo jalepo ka kone parne guru kata ging'eyo. Aparo ne nyikwa Ramogi Ajwang' tetete kamoro amora ma gintiere. Ni ka in gi puothi moro ma jachamo oduma kaachiel kod bel, wang' nindo use kata kamoro matin, bende chuoyo omuogo. Omuogo ni jasiro ga chieng'. Omuogo ni koth ma bende chwe arocha arocha kama ende ni en ema ogeng'o ne. Omiyo dipo ka en ema samoro kiny okonyo kech manyalo biro mbele ka maliyo ka dhano. Uru omuogo e puothego. Erokamano wuod Kasipul Kabondo, piny madhako winjo kowachonu ni mondo upur puotho uweyo omuogo. Taneno ka josamuoyo to wacho nano ok anyal puro to dede biro. dede dede pok ochopo kik moni pur. Kwara Ramogi ageno ni watwak maber. Namba mineno e TV kanyo no inyalo ore penjo machandi wach mar nyombo mondo giko dira kaka waromo ka waduokie kata penjo. Koro penjo moro amora madichandi weche mege nyombo ior. Bang' mano to koro wago lwar kuom jodoho mondo wanyisgi kaka jadoho ne dak. Ma ta chenro ni iluongo ni Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom kendo e chenro machielo. Ero kamano. Nyis jaduong' Odoyo Owidi. Nyikwa Ramogi ywak ni nam rach. Nam Rachuonyo wacho ang'o? Okoth wer malomoko goda chieng' bego ng'ati jower kadwang'a.